Watiga ni weche mag tuke ni jatend piny William Ruto nochiwo ayanga bendera mar piny Kenya ne team mar Rising Stars. Team Kenya jotugo ma higi ni piny ni 20 mabiro yuoro e tuke mag pinje Afrika. Nyasi no mane obagi e kar jot mar jatend piny biro ndalo machuok kende kapok team mar Rising Stars owuok pachoka ka gidhi e piny mar Morocco kama gibiro time orako kuom dala 10 kapok gidhi e piny mar Egypt. Ruto osingo ne timu no ni sirikal mare biro konyogi e sirogi maromo kendo lero ni ponono ni team no chope finals biro chope e piny mar Egypt. Nyasi no ne oyuorie gi jotugo go te, jatend migawo mar weche tuke Salim Vuria kachiel gi riwruok matayo tuke adhula pacho ka endi kotelnegi jakom margi Hussein Mohamed. Of the under 20 AFCON games, you have our support, our goodwill, our prayers. And Byron, in honor of this team, I'm handing over this flag to you so that you can fly it high. And I look forward to receiving this flag from you. You promised me that you will surprise the world. Did you? Yes. My very best wishes. We are grateful for the invitation and for the presentation of the flag to the under-20 national team. And we want to assure you, Your Excellency, this team is very well prepared and they will do us proud. The preparations have been well. And about the group that we are in, I want to assure you that as under-20, we are going to fight. We are going to make the Kenyans proud when we come back.